Lop thidhia en mar piny owacho. Lop thidhia ng'ato ok nyal wacho ni mare. Lop thidhia orit kod chik mar Kenya. Omiyo ng'ato ok nyal chiew kawuono to owacho ni lop thidhia en mara. Nitie chike morito lope duto mag thidhia. Omiyo adwa ni mondo nyikwa Ramogi Ajwang' ong'e kawuono ni gionge kod teko mar donjo e lop thidhia. Sirikal ema nigi teko kokalo e buch twak mar parliament mondo olok chik ma lop thidhia mobedo gazetted nyalo bedo degazetted kaka nyo wawacho nondago Thidhia Mondago notimne gazetment higa 1997. Koro teko ma kamano ni mana e od bura. Ka jopiny neno ni gidwa donjo e lop thidhia, jood bura nyaka bi ma ging'i ma gikal chik ma yie ni koro inyalo ti e thidhia. To kuom sani to lop thidhia duto moseketie e gazet mar Kenya koro sirikal ema rito. To chutho chutho kata mana lobe ma kamagi ineno ka lobe mamoko ma bende chiegni gi thidhia samoro gin lop oganda. Ka koro lope samoro chiegni gi thidhia, nitiere kata mana moko makadho nyaka thidhia. Mano koro japiny wacho ni mar sirikal. Chik wacho ni ka thidhia nie gweng' to mana kaka awacho sama achako wuoyo, Japiny madwa tiyo gi lope machiegni gi thidhia nitie okang' modhiye opimo ni to thidhia ni lachne romo nadi. Kaka awachoni, kapo ni thidhia lachne romo okang' 14, to ng'ama dwa tiyo e lope goyo okang' 14 ni nyadiriyo. Manyiso ni ikwano kama thidhia ogikie tikwano okang' 28.